Oimore nyakora Magajwang' machiegni chenro mar duol odhiambo makawuono. Nyinga Charles Odhiambo. Piny kaka ne Nyasaye osechwe dhano to noketne chike. Kinde moro dhano luwo chike, kinde moro dhano ok luwo chike. Hie jolony wacho ni chik en mana gima ondiki. Kete tim dwaro paro mar dhano. Mano emomiyo pinje mathoth, pinje manie bwo chik ibiro yudo ka nigi doho kamiyale bura. Makoyud ka ng'ato timo gima opogore gi chik ting'ado ne bura kendo imiye kum. En mora mar bedo e duol odhiambo makawuono e thuolo mokwongo gi achiel kuom jong'ad buche mosechopo ong'ala mamalo mogik minyalo wacho e Kenya kata e piny mangima e weche mag ng'ado bura e doho. Justice Joyce Aluoch. Mama oimore kendo machiegni. Oimore ahinya. Penjo ni nying mar Josaya ni anyalo luongi go koso mano ne nying nyuol? Mano ne nying nyuol. Ok inyal luonga Josaya. Nikech nying no nawe luongra Josaya higni 50 mokalo. 50? Nawe nying no September 11, 1971. Mane manatimo arusi mabedo Aluoch. Mano ne nying mar nyako? Mano ne nyinga mar nyako. Ere kaka nokel luongi ni Josaya? Ke ji mang'eny ong'e ni Josaya ni nying ng'ama dichuo. Josaya ne nying babana. Babana ne en Ezekiel Otieno Josaya. Josaya ne en wuon mare, mano kwara. Gima ji mang'eny ok ong'eyo ni baba ni en achiel kuom jorotenge mokwongo mane wasungu oketo DC e Kenya kaka koro giikore mar wuok. Kipimnwa ni to Justice Joyce Aluoch onyuol kanye, isomo kanye, idongo kanye michopo kama koro intie ni? An anya uger Nyakaradolo. Kama onyuola babana ne onyuola ka ndalo ma baba tiyo DC Kisumu. But thurwa en Ugenya Karadolo. Isomo kanye mama? Asome in our local primary school, Miari Primary School, aeto adhi ng'iya Korengo. Beni winje school moro ni ng'iya Girls? Ng'iya Girls ang'eyo. An gi wede mosomo ng'iya Girls. Ng'iya Girls School ema dhi class 5 nyaka class 8. Ka kanyo to dhi Butere Girls. Form 1 nyaka form 4. Tena ni somo ng'iya Girls kapod en mana primary? Class 5 nyaka 8. Mano ni luongo ni primary. Ang'o men luonge ni ng'iya Korengo? Be nudwaro ng'eyo? Nok wang'eyo to ni pakego. Ni magi ng'iya got Korengo. Apan ni nyaka ben ne nitie got moro kanyo mane iluongo ni got Korengo. To ne wamor ga ahinya. Koro ya Butere? Adhi Limuru Girls School. Ema time higher school certificate. Butere atimo form 1 nyaka form 4. Miare ni, gimomiyo apenji wach miare ni, ng'eni ji mang'eny piny masani okawo ni kokisome e skunde ma nying gi ong'ere to kinyal bedo dhano. Mano ne skundwa ma local, ma gweng'. Though ni wadak mabor kode to mane kama chako some. Nuwuotho marom nade kudhi skul? Mabor ahinya. Ne wawuoga sa 12 okinyi. Skul ne bor ahinya. Mama wa mane ko uwuok dala sa 12 okinyi. Uchopo skul sa adi? Maybe by sa achiel. En wuoth chiegni sa achiel mangima. Aparo noingo kata sa achiel. An go wadwa Fred Josaya to gi nyithindo moko. Ne wawuotho mabor ahinya okinyi. Koro Justice, ere kaka kori donje sekta mar chik? Momiyo koro nasomo chik. Ka mano koro Limuru Girls School asetieko. To wawachni adier somo chik ni ne onge kata parona. Naonge kata ng'ama nang'eyo mosomo chik. Wachna ni kinyi kadhi tich, member of the Public Service Commission. Koro kuna kinyi kadhi tich to kino adhi kodi. Aeto ok wachna no adhi kure. To ni wadak Ngong Road. To kinyi kwa adhi kuriembo taneno kobaro Kenya School of Law. Den ga tie sign kanyo Kenya School of Law. To kora wacho gi chunya baba ni ong'e ng'ato Kenya School of Law kato wadonjo. Kaeto wachna ni wawuoge mtoka. Pok onyisa no adhi kanyo. To ndalo no principal ma Kenya School of Law ne Tudor Jackson. He was an Irishman. Msungu. To
to kwa wadonjo ni ma higa mane inyalo paro abo paro right now abro paro bang to kwa mana setimo form 6 koro bel pok na paro kata na dwa timo ang'o nikech pod ae form 6 pod an Nairobi ka Limuru gas pori ka dwa dok dala koro awacho no opportunity ni abago osiepena my schoolmates my hai to kwa donji office to aneno ko penjo secretary ni principal nitie koro ba wuoro ni ya baba nani ong'enya ka principal ong'enya ka principal makaya to nyako no wacho ne ni hai to nyako no chung to ya to kara principal owinjo duond mzee to uwuok oko tall towering man Tudor Jackson and my father was very very tall very tall to o introduce himself wacho principal and Mr. Josiah to my nyara osetimo form 6 tadwa no team law to Tudor Jackson oyawo dhoot wacho ne donji owacho ne wan wadonji mane chieng' manang'eyo nadhi timo law mane pok ang'eyo before that ne pok iparo kata nini dwa somo chike nadwa somo chike ae to wacho ne Tudor Jackson en odich en odhi olewo koro oweya koro principal onyiero to wacho ne in oseweya lweti in nyaka ang' nisom na chike mane the process ma niwinjo nade chunyi baba chuna gi gimodwaro koso wasom law ing'en chieng' no nokaparo kata wachno ne nobwoga malich nokaparo kata nikech nokang'eyo ni to law ni nanyalo somo samoro maybe kata gik ma ok otimre e court to nokang'e ni law ni to ichake nang'o to mane kaka na from there mane kaka nabedo lawyer ok ne en wachna ok ne en parona koro isomo school of law itieko school of law to transfer university koro yaw faculty of law koro wa transfer mano university mane University of Nairobi koro kanye masome matieko hai to kendo ma un gi ng'ageri usomo gi ng'ata minyalo paro colleagues na Judge Visram Al-Nasir Visram mano ne wasomogo Mrs. Rosa Rungu Mbaka mano ne ja class na many ma to pod osiep na nyaka sani Rose kata Judge Visram pod wan very good friends nyaka sani koro itieko somo chik University of Nairobi koro ichako tich ichako ka in okil koso donje ng'ado buche ok abedo okil ka watieko university to school of law nyaka ne watim 1 year to ka watieko school of law to koro noyudo ka ndalo no ne ng'eny magistrates gi judges ne oa e Commonwealth noa Ulaya Ghana India gwine koro ne period no ndalo go ne koro idwa mondo Africa o Kenyanize the bench mondo jo Kenya koro kaw tijegi koro nokel gine moro ni kibedo kise university ise graduate ise bedo school of law ise tieko higa achiel to koro ikaw as district magistrate grade 2 iluongo district magistrate 2 professional nikech ne nitie magistrates ma not professional most of them ng'eny gi ne gin wasungu gisomo gi wich diluonge kamano ne gin joma nie ma ne nitie Kabete Jean School Kabete mani puonjoga ji kata wuonwa baba na mane gin e provincial administration gin be ni puonjogi ga law kanyo nikech ndalo no jo provincial administration DC ne gibedo idwa ni ging'e chike ne giyalo actually ne giyaloga maybe kanye mane baba na oyude wach ne giyalo giwegi ne giyalo buch koro oketi district magistrate 2 professional paro ni wadhi e interview gi Judge Mwera to gi ng'acha ni wan about ji abich to sano madhi timo interview no Kenya kane nitie only mama achiel kende only one woman who was a magistrate later on she was Judge Effie Owuor en kende and then ayudo ka en resident magistrate or senior resident magistrate to an kora dhi bedo
district magistrate DM2 professional kama ni kaka niluongo koro ok nang'e nikech pok nang'e kata ok narumo kode be no kadhi kode school nikech no kuongo no to koro chieng' manadhi interview no to awacho ni mama mora somo ga nyinge ka to koro building mabire ni court ka ok dibedi ne nitie ka entie ka to wapenji koro penjo mama moro mane ne clean the floor ta penji to abiro ka adwa dhi interview luonga interview ta nang'e asomo ga nying mama moro achiel ni to kinyisa ni office ne ni kanye to nyako no penja ni ng'e awacho no ka ng'e wacho ni kara wateri koro kotera chieng' ni waromo for the first time kode gi judge Effie sano ne en magistrate sano en resident magistrate no she was senior resident magistrate nikech ne en ga state council to obiro koni as resident magistrate koro it was a very interesting encounter chieng' mane waromo no aduong'o dhot to wacho na ni donji to ranga to wacho na kiaye to be okiaya to penja ni in nyako matin ni to ukang'ei to in ing'eya ta kone na be ukang'ei asesomo nyingi tawacho ne to kia bed piny to ranga to wacho na rabedi to penja to nyingi ng'a to ibiro nang'o ta kone amiye nyinga nikech sano ne an already Joyce Aluoch na get married kan University of Nairobi higa 71 yes ne an university koro anyise nyinga to awacho ne an to luonga interview bas kana wacho no luonga interview aneno kubedo very comfortable wacho ni idhi interview marango ta ko nen mama magistrate kon good bed ka walos kech nen dhaka chiel kende nen only one woman wacho nan bed ka walos idhi sadi ta piny awacho na dhi saboro gunuso kana to kibie chon to wacho ni anyway adwa nyisi gik moko mano penja nikech ang'e ni inyalo penji ta penje no okwalo ni penji no onge penjo kwa nyisa no kona chieng' manadhi interview no penja ni to in ng'ama dhako ni to ukendi to en gi nyithindo to ang' kwa teri kata Isiolo ang' ni dhi tawacho ne an to kupenja mano tabro nyise gi no kang' nadhi nikech an gi nyithindo ariyo to kona kik itimo yuma kupenji to yaya ne brodhi ta penje to kotera to wacho kisedhi interview mikalo koro wabro bedo mine ariyo wabro chako fight ni ere kaka dang gol mama ni ka kitero kucha. That was my first encounter with Judge Effie. Kora the interview kuro ne Judicial Service Commission ndalo no ne onge, there was no woman in that commission, no woman. Nagin chuo lilo te. Hai to penja penjo mang'eny, hai to kagi chopo kanyo to koro gipenja no okay. Giwacho nwa dong gipenja ariyo kata adek. Koro kaka wasetimo interview to waneno kaka iloso. Kapo nono nuakawi. To opportunity chance manitie kama ditie to en mana Isiolo kata Garissa nikech kuonde gi duto pong'. To koa kawi inyalo dhi. Taparo gima nende gimo ng'isi cha. Gima nendo nyisa wacho ni anyalo dhi. To giwacho na no. To kawateri Isiolo tang' ni ang' ibro dhi nang'o. Takondo kabro dhi gi mtoka. To giwacho na to court chakre saa 3 okinyi ang' ni takondo tabro wuok saa 12 to gikona ok chopo ga kamano tai to ka ai to kena wacho ni okay karabro dhi gi gari to giduto te ginyiero the whole commission. To koro I was surprised gikona madam no in fact ne giluonga ga ni young lady onge gari madhiga nyako matin onge gari madhi kuro bas kora be alenga kora wen giwacho na ne koro rumo kora nawen gibro weya koro adok en no wacho no abro riti nyaka ya miduog ato wacho no kara mano nendo kwa puonjre da nyisi ni kono gari ok dhi kata mtoko but anyway eventually ne gimiya tich ikawo tich koro ichako kaka district magistrate professional district magistrate 2 professional mane kama nachaka tich judicial dhi kama nigi koro dwa ng'ere
en higa 2009 kibedo jang'ad buche doho maundu e piny mangima Hague. Nobedo nade? Ere kaka niyudo thuolo ni? Courts ma oko gi pinyu government ma intie ma pinyu nyaka yieri nominate manda wach gi dho so nominate gi yieri to ka giseyieri nominate to koro itimo interview en election actually kaka sani neno wani election mood courts ma oko igo ni kura kura no tigoe General Assembly in New York e kumigoe kura nikech ji ng'eny joma dwa dhi e courts go ng'eny koro higa manani 2009 manodhi gona kura Africa kende ne 122 candidates so we ended up 2 of us being elected, 2 women, one Anne to gimoro from Botswana. Koro mane kaka government emano kumano sirikal ma Kenya e botend Mwai Kibaki. Yes. Ema notero nyingi. Yeah. Nokiwinj ka gima koro nyaka koro inind kor sirikal nikech sirikal ema omiyo yudo tijno. No, ka in judge tak ibedo impartial, lakini impartial okinind konchiel. Okinind konchiel. Nyaka ibed impartial, nyaka ibed straight, otherwise inyalo hinyo jomoko. Ere kaka ng'ato nyalo timo man nikech waneno piny masani achiel kuom gik ma ji osebedo ga kaywago nyikwa Ramogi Joang mang'iyo mang'eny sani gi japenja kata ka wan e radio kata ka wan e TV kama ni ang'o momiyo ng'at mokwalo gweno itwega matek ahinya molo ng'at mokwalo pesa milion. Ung'iyo gang'o? Mano kuri penja kora duoke kaka jang'ad bura. Kaka jang'ad bura nikech Kenya ka kapok adhi Hague, ICC Hague ang'ado bura ka e higni 35 years. To Hague ang'ado bura 9 years. Koro total asebed ka ang'ado bura 44 years. Koro ara penja are gimi penja. Jopiny penjo ga nang'o momiyo ng'at mokwalo gweno itweyo maloyo ng'at mokwalo milion. Ni ng'ato kwalo milion 100 tiwinjo no ong'adne buch twech kata na dweche 6. Ineno makosa ka makosa manie book nitie wach kitimo kama kata nyalo faini kitimo kama to gima obe nitie kane discretion akian discretion ni anyalo kaluwore gi dwach jang'ad bura dwach jang'ad bura koro discretion no koro ema miyo ng'ato nyalo wacho ni ng'ani kata ng'ani oseneko taseyale mayudo noneko kaka anyalo miyi example ndalo moko kapod ka ane high court nayalo bura mari jakalasinga moro to gi nyathine mawuoyi to no mak gi nikech ne ginego min nyathini mabe jaod ma jaod nyieni koro ne en father and son accused aito in the course of the kapod wadhi nyime gi yalo to nyathini otan 18 matiende ni gino notimre kapok romo higni 18 ting'en 18 en the age of majority in this country pass koro kana atieko yalo to evidence ne ng'eny mawacho ni gidu ayudo gi makosa to nyathini according to my assessment and my discretion nyathini nonego min mare nikech ne giwang'o min ne giolo gimoro kuom min to giduto giketo mach oketo mach to wuon gi be oketo mach to nakon nyathini wuon ni ema nomiyo otimo gima kama otime tin koro en na release to wuon gi ema koro ne atere jela enta release mani luongo ni discretion of a judge kakineno koro mae momiyo jang'ad buche nyalo wacho ni ng'ani to kwalo gweno watwe higni mang'eny molonga mokwalo milion mang'eny gi to justice okapan timre amna kaka ikete ni ya kamane kaka ji penjo waga ng'eni jopiny be koro gin gi pach justice sani in achiel kuom jokanyo mag duol kata bura mochung' ne thik iluongo ni mediation
chete nyaka ter mane nyis doho. Kendo wa encourage nikech moloyo kuro ndalo mancha corona nitieni. Kuro nyocha courts opong'. Nikech ndalo corona ng'eny ji bende ok ne dhi e court, nyako chak virtual eka ji ochako dhi. Koro wa encourage. An kane pok ka nodong' higni 3 mondo atiek term na gini ICC, na decide ni mondo train mokwongo na train as an arbitrator. Jathek. Aeto ka koro dong' about higa achiel mondo aduogi, tawacho ni an go opportunity kendo adok napuonjraga Ulaya London, kendo adok apuonjra bedo mediator, mondo mediate. And kana atieko arbitration gi mediation, nayudo na enjoy doing mediation. Nikech en kanyo onge kami kume ng'ato, in kora yud gi makosa twe higni 50. Mondi mokwongo ji loso, anyisogi gine steps mag mediation, kaeto awinjo ng'ani to gipenjre penjo, to amiyogi time gigo mbaka, to decision iluongo nang'o chaki ng'ado wach nyaka wuog kuomgi, wuog kuomgi. Nyaka gine gimoro ma ginyalo giyiego, mane mediation gin ma nyaka giyie. Ang'e ni penjo ni kamoro ok ibi dwaro dwoko moriere, nikech kaka sego kata en penjo mang'eny ni gombe ng'eyo mathoth. Option mibadhi e Kenya ni sani koro opolo beyond, to kinde mathoth iywak ne doho. Inyalo paro jatend piny Uhuru Kenyatta kinde moro ne log tich State House nowacho ni chik nitie, an koro dwa natim ang'o. Iywak ni doho ema ok ru ng'ado buche piyo, ni neno sani nitie buche chiegni 200 gi wiye mag jok mochung', to nikech katiba mar Kenya wacho ni nyaka yudi gi makosa, orada nyaka tiek kesi, nyaka tiek yalo buchi. Inyalo tiek buchi to koyudi gi makosa. In better quit. Moko kuom buche gi oseyal higni gi higni. Akiani en hawi marach ndini gik moko timre kama. Puonja justice. Iwacho ni justice delayed is justice denied. Ni ki deko ng'ado bura to imayo ng'ato ratiro mare. Mano be adier. Ing'e ni kaka ni pira to ne nitie gin offense iluongo ni ne nitie makosa mo maka ng'ato wach ni ng'ane itimo gini to in e custody ok iwuog, ok gonyi, onge gimoro ni mi bail la to koro constitution manobiro 2010 manokal 2010 nowacho ni ji duto te, kata in inego ng'ato kata itimo ang'o, nyaka miyi bail. So gima na expect ni nyalo timre, and I'm sure Kenyans expect mondo gigo buche go yal piyo, nikech wan ndalo mane an e bench, mane an ka wayalo bura, ka in gi kes mabor ma witnesses ng'eny kaka ma wacho ni mano na example mar murder trial, witnesses ne ng'eny, koro atime day to day, awinje kawuono kiny orwe nyaka tieke. To koro sani to ok ang'e ni igine nang'o, but Chief Justice ma wan go ni obro give her time, obro rieyo gigi. Kumano Justice, dibed ni katiba man wakalo higa 2010 ni ema hinyowa? In that respect. Nikech tinde ing'e ni kata ichich kodi alini neko, pod inyalo dhi e court mami bail. Under katiba manyien no, chon ne onge, chon ne nitie makosa moko manyaki ibede gine iluongo ni bailable offense. Katiba ne mokele chon ne moko nitie ma nyaka ng'ibed mna alika inie nyaka tiek wachni. Ipani en gima ber? Inti panang'o? Well, jok mane okalo katiba no gin be gin jo Kenya, to nyaka bed ne gipimo mi giyudo ni kapok oyudi gi makosa ok onego ibede ok onego kumi, nikech bete iye kucha ti kumi.
to an ing'e natiyo ndalo ma ibedo iye kucha. Koro man ka in ga mada in gi ineko to ni in oko irwako law, irwako suti ne office. Idhi mbele gi ngimani, idak maber. To victim to nosetho. Joge chandore. Oh, it's a difficult thing for me. It's a very difficult thing. Iparo ni court kata doho judiciary nyalo konyo e tieko corruption kana mibadhi e Kenya ka. To jok ma corrupt itere court donge. Ang ni tim ng'ato kiwacho no kao gine kikawo pesa kamutiye ang ni tim awinjo ga ka un joma nie weche chike gimoro iluongo ni jurisprudence ni sembe ipimo gi nyamin gi dholuo koro pinje manie Commonwealth to kawinjo sama ung'ado bura to wacho ni kaluwore gi kaka nong'ad buch ng'ane gi ng'ane New Zealand kata Ghana kata Commonwealth pinje moko nitie ma koyud gi ketho mar mibadhi kata ichicha kode to negore anega kende kaka China iwacho ni kisuspect ni in corrupt tinegori anega kendi kapok ochopiri. Ang inegri kendi nadi ok nyaka idhi e court mi wasaidi obedie mi yudi ni ng'ani to nokwel adier. Gima theko sani en mana ni cases dwa budho. Dwa budho. Koro samoro case ka budho ok anyal ng'e ni obudho nikech judge ok winje piyo kata magistrate koso jok ma investigate ka pok okelo ushahidi. Kanyo kine ka tek ng'eyo. Nikech ushahidi ka onge to kata da in tayari mar winjo case to kinyal dhi nyime. Iwacho ni kati ne mana ka ng'ato nega ka sani to in obura ni obire mbele ni ere ushahidi. To ushahidi ema bro mi ng'ado bura. Ang'o ma jo Kenya nyalo timo? Nikech gima hinyowa e Kenya ka en corruption. Be nitie gima jo Kenya jomoko kwago go mbaka to wacho ni wan gi the legal justice to gi social justice. Ratiro mar chik to gi ratiro mar oganda. Ang'o ma jo Kenya nyalo timo mondo mi okony e tieko chandruok mar corruption e Kenya ka? Nitie gik mang'eny samoro be afil aneno ni joma nie telo bende bed strict. Samoro maybe okwan joma nie telo are not strict enough. Nikech ere gimomiyo kama ji tiye ni ema ji osiko kwele. Omeo malom sara mochamo tunene aneno ni onegi obedi some strictness ma ji obedo so strict ng'ani ogine kama chunge are timuru piyo waharikisha uru gik moko wabedo strict waharikisha uru gik moko we keep wawach ni ji all the time ni we have to talk corruption all the time. We timo kama gine kama kutimo kama tiyudo kama kitimo kama tiyudo kama nikech aneno ka wang' ji tek wang' teko abedo oko Hague ICC 9 years so kana duogo to aneno ka wang' ji odwa tek ahinya wang' ji tek nikech ok giluor tang' momiyo ang'e society en gima evolve koro gik moko pogre maybe day by day, year by year. To kane gimomiyo society or Uganda onego dhia to the worst. Kata u develop manade kata u evolve, you cannot go to the worst. Ana feel no nyaka be we need to be strict. Kaka jo Kenya. Kochakore gi jotelo. We need to be very strict. Corruption, we have to fight it. Nikech iparo ni manaka wuone ma ng'ato wacho na ni neighbor gi moro wuok ga dhiga tich kata saa 5 kata saa 4 to compound ni ten kata gimitokni 6 to kore ma nyithindo ji wuoro ga jo neighbors wuoro to ng'ani otiyo ga ang'o kechwando ka babu amondo to en to wuok ga sadi ana feel ni nyaka wabed strict. We are not strict enough. To strictness no ang no chakre mna
ochakre chaka malo kubira bira piny obira bira everywhere. Ang'e ni sewuotho malach pinje mopogore opogore. Piny kaka Singapore, ere kaka ne gibedo gi lokruok? Kech higa 77 Kenya gi Singapore ne ni kamoro achiel. Ne giduogo yudo jatelo mochodore. Ing'e nadhi Singapore 2008 January. To the leader mano transform Singapore, Lee Kuan Yew, ne pod ngima, ne pok otho. To ne ok en jaloch ndalo, wuode mane nie telo. Mane nie telo. To koro ne wadhi ndalo natimo my master's degree at the Fletcher School, Tufts University in Boston. To koro meeting wa mari January ne wadhi Singapore. Hai to ne oyie momiyo wa audience mondo walos kode. Lee Kuan Yew. Mahumberari mokalo kaka ng'at mane oloko Singapore. Ne waromo kode as a class. Ne wan a class of 35 from different parts of the world. We were doing a master's degree class. Koro nowachonwa ni ndalo mane ochako ni Singapore nyaka bed maonge corruption. He was firm, he was strict. Mikatu siepene no ringo weye. Wacho ni jo family ne manodong kode. Nikech onge ok no spare ng'ato, onge ng'ata. Kata da in osiepne, kata da in watne. Koyudi go timaki. No, mano wacho no wabet 35 of us wabet gi professors wa. Wacho ni no timo kamano, nobedo ng'ama ji ok dwar, to no wacho ni ok obi relent. And no wacho ni ne tek ahinya, to no wacho ni nyako tim. Omiyo Singapore ok obedo abeda kama kaka wanene ni no chakre with Lee Kuan Yew. And mane kaka no nyisowa. Koro no nyisowa ni kaka ne entie no, kaka no sea Aluoch to pod ngima. Leaders mang'eny aga e pinje moko kadhi ire. To gin kucha kagi owacho ni kosomo ga to wacho ni leader makama odhi thieth Singapore, to wacho no gidhi ga thieth, gibiro ga ira. The hall muneno ni ema betie ga kodgi. Anyalo bet gi moro e gidhi e thieth mar paro. Gidhi e thieth mar paro, I suppose. Wacho ni gibiro ga ira, gipenja ga ni nyiswa gini nitimo nang'o e kichopo ka. Koro wacho na abet ga kodgi piny, anyiso giga, to ka gidok thuchegi, koro kata gitimo wa gima na nyiso gi no akia. To ng'ato nyalo bet ka, okay, nyalo bet ni tuo be no tuo, to nyalo bet ka kata wige adek, dwe achiel, ka loso kodgi. Ka kone ni okoyot, gima na timo okoyot. Omiyo ka in determined ni nyalo time, kidok thuru to chak kama. Nyaki ikri ni ibiro lalo siepe. Ibiro lalo relatives, inyalo mna dongi joodi ga kende. Nowacho nan gino tek. Ok wanyal tieko mbaka ni Justice. Ka ok ipimonwa higni 9 mitiyo e doho mar ICC. Oyudo ka kineno Kenya be nigi buche kuro. Ne chal nade? ICC ne tek. Ne in kaka ja Kenya, jatend pinyu nika. To buche mag Kenya go tanto naonge. No. Negiwacho na bed one of the judges unako na I can't. Nikech magi jothurwa. Ang'egi. Ok anyal bedo. To ok ne yot. Ne tek. Ke jong'ad buche moko gi kata doko no kiyal burano gin jok mutiyo go ung'e ugo mbaka. Natiyo kodgi nikech ICC ne wan gi judges 18. Any given time judges nitie 18. Obviously ne giloso ga koda. And as I'm an adult, I'm a judge. Gima nanyalo discuss kodi anyalo wacho ni kama to mok anyal tako ne gino, I disqualify myself. I will not talk about my country. Ang'o mane teki ahinya? Kiparo kaka nonegi ji Kenya to jogi koro nika, koso kiparo ni ka ng'ado bura ni ka ng'iso jogi gimoro to ibro wach ni ajaluo atimo kama. Ang'o mane teki ahinya? Information my inside information na onge gon kech gik moko duto notimre ka onge. Ok anyal wacho na ng'eyo kama, ni ka wacho ni gito bet kama. No. Bang' yiero mane koro ji gore magine na onge ka. Koro ne
anyiso ne ging'eyo ni mano to pinywa to koro nakone gin gimoro information mo manyalo konyou taongego ranguru mna gine mobiro kae evidence mokelgi ema urang ka nitie ka onge to onge gimunyalo timo to naneno ka gi complain ga ni warito witnesses akoni ni wang' nurita rita nikech you know criminal law is proof beyond reasonable doubt akia kaka nyalo translate mano nyaki bed gi neno mochwiny ma onge to mora mora ka onge kionge gi neno mochwiny ting'e onge kaka ang' ni wach ni ng'ane nitimo kama nyaki nyise. But otherwise, mano ni Kenyan case, but I did other cases, not Kenyan. Ni yalo buche mamoko. Wach miwacho ni doho mar ICC ni be onge titha ahinya. Mong'adugo. Ing'eyo? Ji penjore ga penjo. Ji wacho ni ka doho mar ICC yalo piny mangima, ng'omi America to ken a member mar the Assembly of States. Ibeda member nikech idwa beda member. Nitie yore ma cases chopogo ICC. Prosecutor nyalo use gimiluongo ni propriomotor powers. Prosecutor no use mano Kenya. En gi powers go. Onyalo cite a country. Onyalo wacho ni onyalo chako investigate mano powers of the prosecutor. To say use bed itiyo kode very sparingly. To kampo no tiyo kode on Kenya. Kendo Security Council nyalo refer By the United Nations nyalo refer country. I think the last country manegi refer nyaka bed Libya. To the snag en gan kagi refer country to kata chiel kuomgi odagi ovitoe to koro kinyal to Russia nitie permanent members. Russia is achiel kuomgi to ja vitoga koro kata country achiel kendo odagi to mano rumo. Mano another method ma cases biro go to biro go ICC to kendo a country piny mora mora nyalo accept the jurisdiction mari ICC wadwanu konywa kata ka wadwanu konywa kata ka en okena member kaka sani Ukraine diriyo ose accept jurisdiction my ICC. In fact one time ne put an ICC and I was the vice president. Kuro negi biro to bring their instrument accepting the jurisdiction ma ICC. Omio Ukraine okena member mar ICC but sani kaka mwabet sani the prosecutor is investigating what is going on. Nikech Ukraine ose submit. Notero ywak ni awakonywa uru. Submit to the jurisdiction of ICC. Kenya kae kinde ka kinde to kendo kwako kawacho. Government, any government, nyalo wacho ni ICC konywa uru, weche teknwa kato gigi ok wanyal. Kendo anyalo paro ka bedo jaja ICC, nitie countries mane biro to ka refer, countries nyalo refer ng'ato. Ka gise refer ng'ato to accused person no, or suspect, challenge. And remember, two countries, kagi wacho na wakele kan kech wan to okwanyal yale. To ng'eny pinje mane owacho kamano wakelo ng'ani kech okwanyal ng'eny gi no wa African countries. Kech amoro yudo ka ng'ato ichich goto en gi pesa tanda wuoya omako piny kot mathurgi osoe mfuko te koro tich bedo matek. Kinde ma ji dhi e yiero kaka sani luoro nitiega ni ji nyalo gore, ji nyalo timo ang'o. Koro ICC emibuogo ga goji. Be iparo ni betie mar doho kaka ICC nyalo konyo keto kwe piny kaka Kenya? To ICC ng'en nyaka refer. Government nyaka refer or Security Council nyaka refer nyaka ter wach ni konywa uru. Anyalo paro ka Kenya ka nene parliament. Let's go to Hague, don't be vague. Okne refer Ocampo ema no biro. Ocampo ema en prosecutor ma ICC nigi powers go. A country en kaka Kenya or Uganda, Tanzania, East Africa, giduto gin members. Gin jokanyo. Koro ka gitero wachgi
to kok gitero wachgi to prosecutor nyalo bira kaneno ka gik moko kethre. Kakoro watieko Justice, ing'ama miyo, ere kar nyathi manyako e piny ma wantie sani? Where is the place of a girl child? Girl child, sani koro nitie examples mang'eny ma girl child rango. Ok en kaka chon manene mikwongo itero nyithindo ma yowuoyi e skul tiwe nyako. Sani koro jonyuol be timo maber. Gitero yowuoyi e skul, gitero nyiri e skul, nyithindo ma nyiri e skul. Otherwise, ji kaka wan, kad ne nitero yowuoyi kende. Dine ok wasomo. To dongi paro ni ma koro keto nyathi ma wuoyi kama tek. Ani joka tinde ji wacho ni the boy child is endangered. No, kawa gine, kawa empower, to kwa nyalo, kik wa empower nyako kende, wa empower kata nyithindo ma yowuoyi. Mondo wa bring gi up giduto. Kawa nyiso gi role models, wa nyiso gi giduto. But ena ni nyathi ma nyako ndalo higni mang'eny ahinya ne osega weye chien. Kata ndalo minewa, anyalo paro kama mama ne wacho ni e family gi kaka ne first born to no wachne ni koro owadu moro nitie matin. Iwe owadu osom. Mago koro tindo ok timre kamano. Justice, erokamano kuom yudo thuolo mar go kodwa mbaka. To kapok watie kodwa ni mondo ing'inyi kwa Ramogi Joang e kamera ni mondo ing'isgi pachi kaluwore gi ng'at manie sekta mar chik, nikech jo-Kenya oketo geno gi te kuom judiciary ni ema biro konyo midhiero mar mibadhi, corruption. Wachni mogik. Corruption iluonge nang'o? Mibadhi. Corruption kata mibadhi to nyaka wa fight. Ageno kaka koro wadhi e yiero ni, ageno ni ng'ata modonje loch, nikech wan gi presidential candidates adi 4. Ageno ni ng'ata kuom gi modonje loch koyie ochakie mna o fight corruption. To judiciary bende sani wan gi leadership, good leadership e judiciary. Ageno ni Madam Chief Justice ubro bedo piny gi judges ne. I'm sure they are already doing it. Gibedo gi judges mondo giwinjre ni yawa watimuru kama. Nikech mano to nigatie nyaka chon ji katiyo kamoro achiel. Ok ubedo ga gi bura samoro uwinjre. Koro kuwinjre ni kikwa let the country down. Let us help to fight corruption. Nikech ji duto ong'e tinde ka ng'ato timo gimoro to oseringo, osedhi e court. To kosedhi e court to osewuok ni ero osemiya bail, osemiya bond. Ang'eyo ni magistrates, judges gibe ging'eyo gima timre. Gin jo-Kenya ka. But corruption, mibadhi, to en gima nyaka wa fight. We have to fight it, nikech kok wa fight to joma tin ema dhi malo to yudo chiemo, to joma ng'eny to ni piny ka onge gima gichamo. Nikech joka yudo pesa mayot to jogi kata mo mitedo go tinde ne kaka nengo ni. Omiyo for corruption to nyaka wa fight everybody. Nyaka wa duto wabed committed ni we don't want a corrupt society. We want a society ma ji move together. Yeah. Justice Joyce Aluoch nyaka Ramogi Joang, wadwaro oganda machiedho kanyakla. Nyaka wachodre waduto te ng'ato ka ng'ato mondo waked gi mibadhi kamoro amora ma intie. Jok manie telo to kata mana jopiny giwegi. Justice ang'isa kane pok wachako chenro ni gini pok odiyo jo-Kenya maber. Chieng' manodiwa maber ok wabiling kendo. Chak sani nyaka Ramogi Joang. En morna mar bedo kodi. Erokamano mathoth ahinya Justice Aluoch ka wago mbaka e chenro mar duol odhiambo ma kawuono. Wachak watim ma kendo tich ariyo juma manyien. Thapki bang'wa. Erokamano.